Sifrozokinda, Ramogi TV. Riwruok mar jogo manohinyore kod mane oyudo lal e kinde ng'anyo sundo piny owacho mondo mi orid chenro mar chulogi ne lal mane giyudo. Giwacho ni dong' mar ndalo 2 kuom ndalo mane gimiyo piny owacho mondo chulnegi chudo, ka gimedo ni Kenya National Commission on Human Rights nosechwalo sei mar jogo ne apisi ma jalup jatend piny Ibrahim Job nigi mathoth. E kinde romo mane gibago e apise Amnesty International e boma ma Nairobi, riwruog joma noyudo lal koda kamago manohinyore e kinde ng'anyo maduong' manotimore tarik 25 dwe mar auchiel 2024, koro to nogolo duondgi mar bandho chudo margi ka giwacho ni sirikal osebuono dwaro margi no e kinde malach. We shall all come out and protest these continued promises without actual delivery. And it shall be part of the many other things that a number of us are continuing to agitate for. Because currently there are so many issues, as you are aware. No process is going on at Kenya National Commission on Human Rights now. So what is left is for the Executive Office of the President to act. Gilero ne jopiny hie momiyo riwruogno nolosi, ka giwacho ni en mano mar riwo wi joma noyudo lal makamago. The Coalition of Victims and Survivors Against State Violence exists to unite victims, survivors, families, and citizens united in confronting abductions, police brutality, torture, and forced disappearances, and all forms of state-sponsored violence. We are committed to exposing impunity, defending human dignity, and amplifying the voices of victims while pursuing truth, justice, accountability, and constitutional freedoms. We stand as a resolute reminder that no government is above the law. Kokalo kuom okil margi Abner Mango, giwacho ni gima duong' ma gidwaro en neno ni jogo manoyudo hinyruok makamago oyudo ratiro margi. We are to date yet to receive any response or feedback as regards compensation, despite several efforts and follow-ups. We cannot forget the forced disappearances and abductions that Kenyans witnessed from the eve of 24th December 2024, when some of these victims that were present before you were forcefully disappeared, tortured, and were treated inhumanly. We call upon the government to act fast and not only focus on reparation and compensation of victims, but also enforce the Prevention of Torture Act. Negilero ni budget mar chudo makamano nopudh kod od bura, ka koro to sei mar jogo manochwal nyinggi nosepudh kod Kenya National Commissions on Human Rights, kata kamano omenda go pok ochoponegi. They have collected testimonies. They have compiled the list of those who are supposed to be compensated and submitted the report to the implementing agency. The budget was set. It was passed by Parliament. Now, it is only lack of goodwill that this process has not been completed. Giwacho ni odong' mana ndalo 2 kuom ndalo mane giwinjore kod sirikal ka giseyo wach mar sayo chudo margi makamano. We have only 2 days before the deadline, and the continued silence from the government is deeply troubling. Compensation is not a charity or political goodwill. It is a constitutional, legal, and moral obligation rising from serious human rights violations. Ibrahim Job, Ramogi TV. Jopuonjre aboro mawuok e skul sekondar manyiri ma utumishi mayudore Gilgil, kaunti ma Nakuru, omaki kawuono kitudogi kod masira mar mach mane omuocho otieno ma tich adek, gino manyaka sani osoyo kwan jopuonjre 16 kowito ngimagi. Achije go geni biro chwale nyim doho juma manyien kinde manonro matut pod dhi nyime mar yango adiera ewi masirano. Man kaka ripota mara Millicent Adhiambo leronwa nonro ma wiye